Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo mar chuogo buch jotend migepe mabende biro nono kaka sirkand William Ruto tiyo kod omenda mopodhi ne chenro mag chwalo dongruok ne oganda. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oyango ni okang' makamano biro keto piny owacho tesre mar neno ni jopiny oyudo dongruok ma ok oduodore kod mibadhi. Kalonzo noyango magi e kinde mane oyuoro e iko mar jaduong' Stanley Aluma Omolo ma en wuon jaod bura ma Homa Bay Town Peter Pondo Kaluma. The speakers, tusife moyo. Tutajaribu kuwakosoa na tukiwakosoa wasione kama kuna shida. Jana tulisema haraka ni ya nini? There is no cabinet in place. Mheshimiwa Rais angeenda akatoa matamshi yake akawashukuru mashujaa, akawashukuru, kisha baadaye hawa ingawaji kuna maajabu. Nilisoma maajabu ndugu Jim today between Linturi na gavana Oiguru. Wanatuambia maajabu na bado wanataka wawe clear. Hata kama wananunua 50 hiyo tubaki 100. Tutaenda vita ya kukomboa Kenya hiyo na watu askari hawa 100 will declare each one of them buffalo soldiers and there will be equity and justice in this country. Mheshimiwa Ruto, wewe ushapata kiti sasa. Maneno ya kutuambia ati mimi ni mtu ametoka kwa baba ambaye hajulikani, hiyo imekwisha wakati wa kampeni. Wakati wa kutupea manifesto hiyo imeisha. Sasa sisi tunataka kazi ifanywe. Wananchi wa Kenya wanaumia. Hakuna karo, hakuna chakula, watu wengine wengi wanaumia na njaa. Wadogo wakurire uru jodalawa wakurire uru mondo wane ka koro wadhi kenangeni jotendo gibiro nyiso wayo maler kama waluok wadhi. To wakurire uru jokanyana. Nge uru no gende ni me Kenya ka oluoro wa. Luor magiluoro wago, iluoro wa nikech riwruok marwa. Riwruok yeteko. Wacho ni kobiro kaka jatelo mar piny, to wan kaka jotelo moyier nyaka miwa notice mondo wabedi. Mar ariyo, wabro kobiro kaka sani awinjo no bro duogo wantie. Wabro rwako dongruok. To mbaka mar siasa ananya wang'ayo karomo go gi ng'ama chielo. Nikech wan jatendwa mar siasa en Raila Odinga. Obila ng'wen mag